Nyakoro Mogiro kamana nyabang bedo koda chakre weche manyien kage sani nasingo ni Twak chakore an ka kod Dr. Matunga ma en jasiasa mar UDA to bende an ka kod George Aliet ma en jakanyo maduong' bura mar ODM kendo bende jalo mosebedo kang'iyo weche mag siasa inyamigo e kor gwenge e kinde ma weche koro medo mako mach siasa mar piny Kenya medo tuere. Nyakoro Ramogi penjo en ni ng'ama pango ng'a to ang'o momiyo ipango ng'a nikech king'iyo kawuono nitie bath ODM kata thuok ODM motelie kod jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna ne nitiere Busia giwacho ni gin gilinda wananchi girito jopiny. Chien mokalo matin dwe manyokalo ni kwith ma otelie kod ogai mar ODM Dr. Buru Oginga nyocha nitie Busia kanyo kaachiel kod gwenge mamoko bende giwacho ni gin gilinda ground. Jatend piny William Ruto nyo bedo gi romo kod jogo mosenyiso dwaro mar chung kod otiko mar duond bura mar UDA par jot mare mabuore Nairobi ka wach maduong' ni otemo ng'iyo kaka jochung wuok e konde duto mopogore opogore kendo jogo manyalo bedo wang' chama kata wang' duond burano e kinde mag yiero. Diponi koro gisekawo ground to kwando Uhuru Kenyatta to en mane nikech ka wang'iyo neno ka chal gima ochiero Azimio la Umoja One Kenya kendo yango Kalonzo Musyoka kaka ogai margi ka jagoro koro en jaod bura ma Suba South Karoli Omondi Nyakoro Ramogi ng'ama pango ng'a machiegni Twak mar Atil odhiambo makawuono machiegni Dr. Matunga. Erokamano, happy new year. Ng'eni pok waromo gani? Pok waromo. Erokamano. Machiegni nyajo Jaliet. Erokamano bat. All right. Yes. Ground chalo nade. Wachaka uru nikech koro ka onge ketho saa. Jogi osewuok oko, jigi wanenogi. Dr. Matunga, ili kao idhi kom governor koso oyo nikech kanye kama paro ni unjo bedni wachako godo. Eka in just gine. Injo George Bat, inga mosiep na asekweri weche mag propaganda. Kadwa lando ni achung okine milando na. Wewe abro lando ni achung e koma kama kata dwaro koma kama kata bro yere koma kama. Propaganda makodi keto ni mano toae. Echa in State House. State House to ajadhiega. Karamo meni di chieng' ma jochung joma dwa chung ne nitiere. No, mano chino naonge. Okay. Chino naonge nantiere bura. Mopogore. To ing'e ni mwanda be ok diand ng'ato. Okay. En ang'o machandi gi chung na mar Homa Bay bedo gavana. E thuolo masani gima winjo watem wawene jok mantiere gi otim tiyo. Pod gitiyo bro chopo kuma koro IBC bro lando ni sani en sa chung. Kanyo kadwaro chung ta bro lando ni nyati mang'o nikech mwanda be ok diand ng'ato. Koro mondo gitim chwalore giketh magiketho mondo jopiny bro neno ni oyo koro un wagolu. Ing'e ni a national ginende politics ka wawacho one term ne President Ruto. Mwalo kucho bende gidwa wacho one term, two term, malo ka be wawacho one term, jomoko wacho two term, no term, three term, mago wawe uru. Sani an gima ne anyalo nyiso jopiny en ni wawe jotelo moyiergi otim tiyo. Manyalo tiyo otim tiyo. Ema ni hayo marach ni thothgi ok ti. Sani koro gidonjo e siasa makoro sani koro wawacho ka. To bende mwanda to ok diand ng'ato. To gima no winji penj malong'o. Nikech ratil miketo kawuono to ok apar ni uyude wang'e. Nikech iwacho ni UDA kawo ground koso. UDA ok kawo ground. Onge ground ma UDA kawo. UDA nitiere ground. UDA e sirikal matiyo sani. Koro kendang gikawo ground ma margi. UDA e wuon ground. Makanye. Mano e sirikal matiyo to kende morito piny to kende morito ground makore wachono. Koro UDA ne pok owuok e ground. Bende UDA ne pok oweyo ground. UDA ma ochung'ne gi President Ruto nitiere ground. Okay. Erokamano. Abro penjo ni yiero mokalo ground manyanza nomiyo UDA mbulu maromo nade. Ibro duoko mano. Joja liet machiegni. Erokamano. Twak mar Atil chakore sani. UDA okaw ground kata kaw ground. Okay. Erokamano ahinya. Aparo ni ground ma UDA kawo en kaka ng'ano mawuoyo nene. To nikech kwa UDA kaka chama mokwongo UDA onge ground koko manyo ground no. Gima nitie ground en sirikal matiyo. Koro not unless wakia pogo chama
gi sirikal matiyo. Mano duoko ndalo machon mane sirikand Moi ne nitie. Miyudo ka pogo KANU gi sirikal ne tamo ji. But kama wachung'e kawuono, aparo ni koka UDA temo mondo o make sure ni gin e ground. Ngech mokwongo UDA ka wang'iye maler, ngech kaka an ng'ano mago kumba ne dok mar sirikal matiye sirikal to kiyiero mabiro. Aluongoraga ni striker number 9 mar sirikand Ruto. But kaka chama no pod onge ground. Chuno gi ni nyaka gilos ground ma organic, ok ma artificial ma ji wuoye. Nikech kata na structure wise ili nyalo manyo to kinyalo yudo. Koro aparo ni chuno ni nyaka koro giket tiendgi. To bende kaka neno kaka nutemo kete ka ng'iye maler. Taparo ni utemo kelo picha moro. Ni dipo ni okoro osoko ke kuonde mane ODM omako. Correct. Mane kaka na winje. Correct. Aparo ni context no kidogo ochacha nikech demography marwa mar piny party mora mora nigi haki mar donjo kamora mora. To gi haki magin gono kata kidhi ng'iyo chapter 4 to chiwo room e kiwango mopogore gimora mora ma dhano timo. Koro samoro gimbe ginyalo timo mano, but at the same time aparo ni mondo be tich otire maber en gima kat poni entiere paro to konego bedi ge ji dhi chache ne. Yes. Okay. Dr. Mark Matunga, Aliet wacho ni UDA onge ground. Ng'ama ni ground en sirikal. To UDA en chama. Eka gitemo manyo. Momiyo samoro inyalo luongo nying Dr. Mark Matunga mondo chung kendo kata nitiere joma moko bende manyo chung kawuok e kor gwenge mopogore. King'iyo ideally kaka ne yiero mokalo notimore, gwenge makaluo samoro nokomiyo UDA kura maduong' ahinya. To king'iyo sani joma ne ogol nyingi gin osenyiso dwaro kata gombo mar chung. To gin kod ji ma inyalo kwan, anyalo pong'a data mondo gibed ni mago koro wang'e gwenge mopogore gwenge mane paro ni ODM ne nitiere kod bi. Dipo ni ka e kama koro gidwa yudo godo rot mar donjo e ground hie. Ing'e ni ka dhi gi wach ma Jojo wacho, Jojo Aliet, ka dhi gi wach ma wacho ni sirikal mantiere ground, UDA en party onge ground, to kare onge party mantiere ground. No. Bedo ODM. To dong' wacho ni sirikal ema bede ground, party ok bede ground. Mano dong' idhulu mo wacho ka. Wacho ni gi sani sirikal ema ne ground, party mar UDA pod onge ground. Ka sirikal mantiere ground, to kare onge party mantiere ground. Mano koro wawegi kanyo. George, asebedo ka wacho ga kanye, but ni e Kenya ka, kaluwore gi siasa ma Kenya, onge gimoro ni member mar party. Party en jatelo moyangore gi nying party ni en jatend party no, to jolupne emantiere kode. Mane omiyo ni winjo ka asebedo ka wacho ni ODM en Raila en ODM. To bende asebedo ka wacho ni kata mana Ruto en UDA en Ruto. Odiochieng' ma kawuono ka Ruto wacho ni odhi e party miluongo ni sisi kwa sisi, wan jolupne te ibro winjo ka koro wawacho ni wan jo sisi kwa sisi. Manyiso ni wan jolup Ruto. Be ok wan members mag UDA, wan jolup mag Ruto kata johera mag Ruto. Mane omiyo kata koro iwacho ka sani ni weche chapo ji e weche kata mag ODM. Nikech Raila Amolo Odinga onge. Koro confusion nitiere maduong'. Omiyo ka wan gi Linda Ground, mochung'ne gi jaduong' Oburu, wan gi ODM Linda Mwananchi, ma bende winjo be ni en Linda Uhuru, nikech king'iyo to jok mantiere kanyo gin jok mopadore korko Uhuru, koriwe nyaka Karoli ma koro nyo Uhuru okawo okete tend Azimio, mano ODM Linda Uhuru. Ineno kanyocha bende Winnie nodhi Kibera mar wacho ni gin girito legacy mar baba. Koro wan gi ODM Linda Baba. Koro iyudo ka wan gi gik mopogore mang'eny. Te thuolo masani king'iyo kaka siasa obet. Siasa obet ni johera mag jatelo mantiere no maluwe
to identify gi party moluongo nyinge. Inyalo paro ni ndalo moko William Ruto ne jatend URP. To URP no emano donjo e partnership gi Maro Gurucha oloso tiene. Yes. Koro gigi luwore ga gi jatelo mantiere. Jatelo mantiere no emiluwo. E confusion makoro ineno sani ka koro wan godo e ground ka. Momiyo ineno ka nyisi ni sani President Ruto emantiere kaka jatelo. Okay. Ma wan jogo maluwe wantiere e party mawacho ni ma e party. Kata ka kiny oloko nying UDA ni nying machielo gi rangi machielo. Ineno kendo ko wachako timo oloko wadhi kuno. Gima timore ahinya en ni confusion mantiere gi. Sana kaluwore gi duond buche gi. Ma wan pok wayango maber ni gigi o gin duond buche moko mochung' motegno. Gin jolup jotelo momako buche gi. Ma kawaseng'eyo ni mane en, to wang'eyo ni to ere kuma konyruok wadhi timo. Emomineno ka kora yie gi wacha Aliet ni ground sani ng'amomako ground, gimomako ground en sirikal. Ng'amorito sirikal en Ruto. Ruto en jatelo mar UDA. Manyiso ni UDA emomako ground. Okay. Koro siasa machielo michaki kete mar paro machielo mopogore no, to kang'e ni koro wadhi konyo jopiny nango. Nikech sani japiny ok nyal dhi ni ODM konya uru kama. Japiny bro dhi ni President Ruto wadaro kony bilani. Mondo mi wakonyre. Ine mintiere, ine muyieri, ine michung'ne sirikal. Yo ni penya gimoro kanyo, ma ado duoki mana dak achiel. Yes. Ni penya ni liero mokalo. Jowa ma jo Nyanza kata jo Kaluo nomiyo Ruto kura marom nade. Nomiyo Ruto kura mathin kabisa. To pare ni kaluwore gi tend Ruto, kura mathin manomieno nokojali. Nowacho ni en ng'ata nikech en oseyiere, ng'ata mantiere e Kenya ka obro tiyone koda ni miye kura koda ne ok miye kura. Ma ineno ka Ruto nochako dhi Nyanza kata ka jotelo mane oyiero e kombe Nyanza ni poko oyangore kode. Negi beda kicha. Okay. Ni ok onyal yangore kode nikech kamoro en ang'o matimore. Ruto sani en odhi directly kuom jopiny. Ok gimoro ni linda ground, kia ni linda uru, kia ni linda ngo, mago ok bibede. Linda ginigo Ruto ok bibede. En odhi ir jopiny, kanyo e kuma wantiere kaka UDA, kaka party. Ero kamananya Dr. Mark Matunga. George, pachi nyalo bedo ni upogore kata nyalo riwre gi Dr. Mark Matunga par. Ne kama wantiere sani, kwano gore, jatend piny William Ruto seyudo rote, en owuoyo gi jopiny direct. King'iyo kinde machien, nitie kaka ganda ma gin johera mag ODM, kuom ranyisi kata johera mane luwo Raila Amolo Odinga. Niwacho ni ka Raila wacho ni left to en left, kowach ni right to en right, kowach ni center en center, kowach ni forward to en forward. Irito nyaka samoro ogai maneno ogai mar ODM Raila Odinga ema dhi kuom sirikal magi bed piny magi wuo koka johera ne nyalo yie ni kare koro timore maber. Dr. Mark Matunga wacho ni sani Ruto osewere gi mago kendo kata mana ODM no en ok ochal ka gima odich ga ahinya odhi ir jopiny achiel kachiel. Bende no kamae en koso ma timore nikech chikruok ma kagi kacha manitiere duond bura mar ODM. Ero kamano ahinya. Aparo ni daktari ni mana kare. Makmana ne nitiere gik manya kwa yiere. Historia mar oganda kikuiwa wilgo samo timo gigewa. Adieri mantie manya kwa yiere go mokwongo. Ne Ruto e muda mosebedo ge siasa nitie gik mong'eyo. To nitiere mong'eyo monyalo pando, to nitie mong'eyo manyako tang' ne ji. To siasa wa language maler manyaka nyisi ni jagombulu ma Kenya gin tribal voting machines. Nitiere kama ng'ato wacho ni madalana. That sense of belonging. Mang'ama dhi e pub ni ko umo wang'e ne mano. They wait a full time. And aparo ni en gima Ruto is not prepared to do. Nikech kata an kaka George Aliet, I subscribe to ideologies mag Ruto. But the day mobro nyisa di ODM is useless, or they to the community direct, coach anoweto. And nitie samples machalo koda kabano. Koro identity barwa mar oganda to nyaka miluor.
mpaka no nyaka riti. Through Mane momiyo? Yes. Through youth leader, jatend jensi ma en Oburu Odinga. My friend, adwa na nyisi George Bat. Yes. Kiko wuondre. Makata daktari ong'e gino, en ana ni koro nyako oume kidogo based on profile mare. Onge amount of votes ma Ruto nyalo kwanyo thurwa. Kowuok very open odwa go a party maro. Nikech adwa nyisi kwa dhi e yo moro monyinyore maber mokwa pondi. Yes. Inyalo pango na structure mar UDA. Onge. Inyalo pango na mar ODM. Yes. An mane momine no yuarok ni ODM. UDA kuno yuarok onge. Ang'o momiyo? Yien matunda nitie mibagi kidi. Ok inyal ba yien mabareno. Inyalo bukori chako ba bondo gi kidi. Kimanyang'o. Not unless ni mor gi chak mapukore kigoye gi kidi no. Lakini maembe, nyithindo dhi bedo but maembe no. Issues machando wa kawuono. Chalo bugo ma thuolo loro ne oyeye kuno. The day ma oyiew gibro asate ni thuolo tho. Gibro ringo elter skelter. To mane gima timo chambwa. But given time, ji dhi settle. The only thing maparo ni oganda mar ODM kata oganda mar UDA. Sani pogrok mane kindwa is the same. The difference between the two parties is the same. Difference mane mantiere UDA. Onge. Nikech we are a family. But the day ma one person bro wajo ni I'm a bigger brother, you have to bow. To kanye ma problem dhi wuoke. Koro adieri man nyak wabed go kaka jogo ma usa agenda. Kata jogo ma feel nyak wadag kanyakla. Boundaries magwa nyak wangi. Red line nyak wangi nene kanye. Nikech at the end of the day, kopo ni kaka daktari kete no onge. To probably kata arrangements me wacho ogidhi bedo. Zoning ok dhi timore. Koro it means ni ng'ato ka ng'ato many kura. And kuom ng'ama dwar victory madwa no oyombi. Nyaka respect some of these things. Nikech kawuono, adwa na nyisi. Gi mindset mang'e go oganda na cha. Jaluo lo, ma daktari ong'eyo. Jaluo. Kopo ni mheshimiwa rais o decide bear nakul no dwa dhi donjo oganda maluo. Anyisi ni kata MC ok obi yudo. Mane jaluo. Weri gi jaluo ma Nairobi kamong'e ni nyaka gola coin to survive. Moro machamo mariewa dala kucho. To modho pi to nyathine wuotho go kore nono. To cha pincha. En ng'ama giminyiso onge. Mane gin. To chal ka gimoro nere ka ipango ganda. Ipango ganda ikokale nun bura mar ODM ka. Ma iwacho ni Dr. Oburu Oginga mondo dhi adhia ene wuon ODM nikech en ogai. To king'iyo kawuono moko kuom thuok ODM ma kone nitiere Busia, Governor James Orengo Masiani nitie, Jagoro Edwin Sifuna ne nitie, Jaod Bura ma Embakasi East Babu Owino ne nitie, gi jotelo mamoko. Bende neno ka gin bende nikech kuondgi mane ODM emomiyo duond bura ma miluongo ni ODM ne bedo gi mbii. Ni neno ka gin bende gin mana a significant number. Joma noyuoro, ok wach ni mago gin jok monyiso ni mago mbulu, to joma noyuoro mar dhi chiko itgi ne gin. Ne gin agina kwan mar oganda ma bende inyalo go wang'i mondo ing'e. Mai golo sigla mane ne duond bura madwa ni oriwre gi duond bura machielo maonge gi yomyom. George. Erokamano kuom meda Mike. Aparo ni mnase nyisi ni kidhi e pend chikewa mokwongo mondo ibed gi party, mondo bed gi following nyaka respect chapter 1. Sovereign power man the people. Then 2, ichaki dog ing'io chapter 4. Mawuoyo about quite a number of rights. The denominator Kenyan Bill of Rights. Koro Babu Owino gi the likes, gin gi haki gi mondo gitim gima gitimo. But adwa na nyisi kaka un jofwambo. Kenya is a political country. Kenya en siasa no, en omoro ji. Ochalo mana dhi wero gi kwaye kanisa. Makata ine minyalo yudo basolo moti nyalo choko ji gibro biro. Iwinjo. But the day ma gibro nyiso ji adieri margi momiyo gichoko ji. An mane momiyo an tatan kod gi kidogo. Ok ni giricho. Gin our brothers. To kendo wawero the same song. Gimomiyo atan kod gi kidogo. Awinjo paro moro gaka ni gidwa ni wadog wabakidi e barabara. To kitgi ni emomiyo neno an gi Ruto ka. The day ba gibro nyiso jaluo ni wadog wadwa bakidi. Anyisi for free. Kata the day
mo oburu geni biro nyiso ji ne party wa mar ODM ka wadok bakidi mano tabro kon ka gi daktari jaluo mabiro dong chama no ibiro manyo. Okay. Daktari ang'ade matin nikech adwa ni mondo mi Aliet ochopuye kanyo. In mana kare ana yie gi George Aliet manie ngama ng'ata kabisa. Ing'e gima timore ni kura maduong' mwamanyo en mar two-term mar President Ruto mamalo ka. Kanyo ting'e ni wariwore gi George kabisa kendo wan kanyakla. Manyiso ni jaluo nigi Ruto. Mana dwa ni winj malong'o e thuolo masani ma wantiere kaluwore gi hawi marach manyotimurenwa ni Raila Amolo Odinga koro onge. Jok modong mokasowa kod Linda Ground kuma kora pogore gosiepna ni mokasore gi Linda Ground, moko gin Linda Uhuru, moko kiani en Linda Ngo, mokasowa gi Linda gi. Gimomiyo wapogore kodgi en ni gik ma gidwa Linda go en japiny emowinjo beni wa Linda. Nikech winjo ka George Aliet ogolo dhok moro ni zoning. Manyisi ni zoning ni e gima ng'ama wacho Linda Ground cha dwaro mondo mi otuotne kare kanyo mondo mi kik piem kode odog kanye odog e bunge. Kanye kuma opogore nikech mano ok ng'ama rito japiny. George ing'e ni jogi thuolo mang'eny gimomiyo koro ODM dhi chendo. Thuolo mang'eny negi kasowa kaka jopiny ni wadhi konyo baba kanye. Adwa ni wachi nikech ing'eyo wadhi konyo baba kanye malo. Okay, iwacho ni malo. Kendo gi kasowa ni miwa uru gini wadhi konyo baba kanye. Wadhi konyo baba Raila malo. Kuom higni. To sani hayo marach ni baba koro onge malo. Koro giduogo piny ka kar mondo giwach ni koro baba onge malo, koro oduogo konyo ka. Gimbe koro giduogo ginyiso jopiny e zoning mani winjo ka Aliet wacho cha. Ni ritno uru ground ni, ritno uru ground ni. Mondo mi uchako tibango uyiero nikech baba mancha tingo badgi cha onge. Ni maber ni oganda moyier ni obed governor, obed MCA, obed senator, obed women rep, obed mbunge, obed nga jogi te ka ethurwa kocha ka amwalo nyochi yiero gi kura achiel. Kura di kura achiel ema nyochi yiero gigo. En nyiero gi kura achiel nang'o nikech wan kaka oganda ne waseketo ni kuchwa te wanyumo wamiyo baba. Wanyiso Raila ni gimidware mamondo itimago itimgo kisitieko tidwokno. To Raila ma kwanyo ni in ng'ane wamondo mi gi kura di kura mar Raila mancha tero jogi. Kuro kuch Raila sani onge. Ka kuch Raila onge kaito Raila mabende gisiko ni gidhi konyo malo bende sani korango onge. Kuro sani bro chuno jogi ni mondo giduogi ir jopiny mondo ginyis jopiny ni koro Raila onge modhi konyo malo un ma koro duogo konyo uka. Kar mondo mi ginyis jopiny no duogo konyo uka to gin por gi kaso jopiny ni obiro Linda Ground, rit no uru ground mondo otimnwa zoning be modhi nyiso Ruto mondo bi otimango obi otim zoning ka mondo kanye kik piem kodwa. Koro ka wan wasiko ni wadhi konyo Raila mar Linda Ground jopiny to wana tine gi karango. Kanyo kende kuma ntiere gi pogruok gi jogi. Miyo ka gidwa biro wuoyo kod President Ruto, ka gidwa biro wuoyo gi UDA, ano katamora. Ana yie ni mondo UDA olos kod ODM. Penjo maduong' ma pende kura penjo George ka. George Aliet, ok George Bati. Ma penjo kuro George mosiepna ma agem. Nito George. Kuro wan kaka UDA, kaka President Ruto. Kuro wan wadhi wuoyo gi ODM mane. Nikech ODM okinyal wuoyo gi ODM ka jaduond ODM ma spokesman mar ODM
miluongo ni Secretary General onge. Mano koro wadhi wuoyo gi ODM mane. Mani ng'e ni ODM mar Linda Ground ma onge kod Secretary General. Gin gi party leader to kod gin gi chairman. To nitiere ODM machielo ma en Linda Uhuru. Ma sani koro sedonje e group mar Azimio. En Linda Uhuru. Onge mwananchi magi Linda Omera. En Linda Uhuru. Daktari. To mano gima giwacho to an bende nungu yiena mondo mi awach gima ng'eyo George. Ka koro inikela ka mondo mi awach ni gima joka wacho koso mondo mi awach ni gima ng'eyo. Wach gima mano mana giwacho. Gima mi en Linda Uhuru en Azimio manyo Uhuru oketo kanyakla mondo timango mondo chako piem godo gi Ruto. Emo mina no ka Secretary General mar Azimio. Dunga ibinje ko wuoyo. Dunga ibinjo ka Secretary General mar Azimio ma en osiepna Karoli Omondi. Dunga ibinjo ko wuoyo ni en odhirito Azimio gi malo to Sifuna rito ne ODM gi kanye gi piny. Koro kanyo gisetimango. Mano dong en Linda Uhuru nikech Uhuru e wuon Azimio makoro timango makoro chien. Koro anapenjo George Aliet ni koro wan wadhi wuoyo gi ODM mane. To nyoro bende nyo aneno Kibira ka Wini bende odhi owacho ni en ok bi buoge. Embe oloso rally mare. Koro macha bende ang awach ni macha kamoro ne ODM Asele kata nyalo bet ni en ODM Linda Baba. Koro wan wadhi wuoyo gi ODM mane. Wadhi wuoyo gi ODM Linda Uhuru, wadhi wuoyo gi ODM Linda Ground, wadhi wuoyo gi ODM Linda Baba. Wadhi wuoyo gi ODM mane. Ni penja Aliet. Apenjo George Aliet. But mia daka achiel adwok daktari. Ayieni. Daktari, erokamano kokiwuoyo kaka jachama ma ok ja ODM. Koro ibiro kaka ja UDA. Jakom aseparo nuka goganda mag ODM mawinjo ng'e maber niya. ODM nigi structures. E dalawa ka demokrasi oyienwa, nyaroya ka nyaroya koseyieng, to yiene mondo ringe dalana chacha. E kaka Sifuna gi ne ringo, e kaka Karoli be ringo, Wini be ringo koni. Ok watamogi. Giyieng koso gin gi kech. Giyieng emomiyo gigo koko. Mbake awanya bati. Iwinjo. Nyithindo gi odhi awanya we giwany. Nikech king'iyo koro Uhuru kocha. Uhuru mamiyo luor kaka rais manyotiyo. Iyudo ka kata ode alono tamerito. Koro biro rito od George Aliet. Nikech saboro ode ber maloda. Ode mane? To kode ma en Jubilee. Tamerito. All right. Koro nyaka ni yangri nyikwa. Adieri man kende man kama nyakwa yiere. Yes. Mheshimiwa rais mana support 1,000 times. Maber kata tuta muwacho ni anakia. Koponi gige mana notimogo. Are anything to go by. To wanyalo kata golo limit. And I beg ni kikabed misquoted. Mano is my right. Wago limit mondo med timo nwa ne Singapore. Adieri mantie chamo wakania. Structure wa is very clear. Iwinjo. Mangama dwa negotiate outside. Kama party leader ma the head of agency the youth oburo dinga ni ubede. Gigdelis wanga. En koro obabaya. Wan waonge kode gi case. Iwinjo. Omiyo Sifuna gi orengo gini ka go koko. Gigo koko for the public consumption. But the day magibiro leo twabro winjoge nitiere jalony moro Saudi iluongo ni Amrikesh. Amrikesh en Kiarabu. Dholuo iluongo ni ng'ano manyalo lengo shaba. Iwinjo. To Kizungu iluongo ni sharpshooter. Ne wacho maber kineno ka ng'ato liwe mi thuoro bro wer. Samo wer ni bro winjo gimo wacho. Koro ya Sifuna gino we ole. Koro sabien leo. Ng'ane Karoli bo ogine ole gine Azimio kucho. To the day magibro wer tu bro yene structure kama buro dingo go e komne kanye kama igo e baka. Ma mheshimiwa rais ong'e maler. Ngech ok en ready mar lose coach achiel George Aliet. Yes. Kaka Uhuru kaka jatelo manoseti. Okune kanitiere gima nyalo tungo kata mana wuoyo madhi nyime kind ODM gi UDA. Kaluwore gi gik matimore sani. Kopone wach mar Azimio chiro Azimio is something to go by. Aparo ne kat miyo Raila Molo Odinga kom notame. To kata sani bogo mbaka ne nyithi Nasari. Onge two sorts there. To kenda nyise gimoro. It is only unfortunate ni ane ODM to Ruto ni UDA. But rais no is a magnet. Daktari bro nyisi. And kisa neno ka daktari osudo mechiegni kacha. Nyisi gima ne kanyo. Kanyo onge tugo. Oko soda? George Aliet nyalo sudo nikech samoro anyalo bedo good for hire. Lakini daktari kisa no sudo kacha. Kanyo everything timore. Uhuru temo keto wabisi.
Tapani joboke to bisi go kia kuma jidhe. Yes. Joji ingeni kata kabru chung ni adwaro governor Mama Bay. Ingeni Joji Aliet e chief campaigner mara. Kore mamina no kasche moko ambe kone tol matin. To gima Joji kia. Gima Joji kia. Madari muna medi punye chon. Mondo koro kata kubro bedo chief campaigner na. To beti ka motegno. Ni okinyal di negotiation mora gi party. Kade spokesman mar party. Onge. To instruments mag party. Bende nigi secretary general. To nyochi neno ka secretary general uwoyo. Enodi uwoyo e media. To osiepna kendo nga maluoro Dr. Buru Ogenga oduoke gi barua. ODM moro bende nyo wiya wilgo ka ODM luongo ni George Sala. Iluongo ni gen Okech Sala. Bende nitiere moro manyoni gwan godo gire KICC. Ineno ka enodhi otimo gigene motimo to chairman mar party oduoke gango gi barua. Kuri ngeni bwana confusion mantiere ka. Emomiyo ratil makawuono no winjo obedi en gi matielo ni UDA nitiere ground. An kata koro ka nyisi. An kata ka nyisi. Ka koro mondo mi owuoye party. An ngeni an delegate, an national delegate mar UDA. To an national delegate moyer a polling station, ochako yere ward, oyere a constituency, ochako yere county. Koro seche ma osiepna ma George Aliet wacho ni structures onge, ano kang'eyo gima wacho. To mae ng'ama ne na nyalo gombo mondo mi aketi nikech embe korenjore kanyo, osega temo na achiel ariyo. Korenjore kom, to ipani piny no isekao. Emomiyo bine no oketi machiegni gi Ruto mondo mi President Ruto ne ni piny osekao. To gima mondo mi George Aliet owe wuondo godo jopiny. Ni japiny wawe keto ne broker diere ka. Wawe keto ne broker mane jogi oketo nwago gi Raila. Ni wadhi konyo Raila malo. Makendo ji bro chako loko ni wadhi konyo Ruto tuta malo. Oyo. President Ruto di ir japiny makata mturu mfangano osechope. Ene president kene mosiopo mfangano. Unge chakre ne chwe piny. Sani wasebedo uru igni prauchel gariyo mala prauchel gadek. Unge president monose yer manosnyono mfangano. President Ruto sinyono mfangano. Ineno kapele en kamora mora ei Kenya ka. Miyo ni an anyalo encourage President Ruto ni mondo miyo di direct owuok kod jopiny. Kik wabed ni wan gi brokers kata gatekeepers e diere ka ma wacho ni wan wadhi wuoyo ni gi Ruto kata wadhi konyo Ruto malo. Oyo Ruto ikonyo e polling station mane giketo go Raila igni piero gi wiye emomiyo koyudo kom. Okay. Ni wadhi konyo Raila malo. Raila kony malo, Raila ikonyo no winjo be ni konye e polling station ka. To polling station ka e kuma Ruto dhiye, e kuma japiny nitiere, e kuma jago kura nitiere. Koro wawe weche moko mwago gi malo ka ni wan wadhi negotiate malo. To dhi negotiate malo ni mondo mi orit nu ground. Ni mondo tim nu zoning. To japiny koro ento ngama dhi rito. En ngama dhi konye. Japiny ngama chieng' moro no bed ni nyalo konye. Emomiyo President Ruto en no decide ni en obro dhi e kona ka kona, obro dhi wuoyo gi japiny direct. Kata koro jok mamoko ma jotelo kaka George Aliet gini madwa biro through ODM. Gin gibro yudo ka japiny e cho osedhiro mo gi Ruto. Ma japiny be mabro nyise ni George kidwaro MCA nikech odhi chung MCA kanyo mineno kan kod machiegni kaeto ombucha be odhi rito. An gima wacho ni linda kura, ok gimoro ni linda ground. To bro chuno ni japiny nyaka koro wang'ni utine. Mae thuolo kende ma japiny nigo. Mobro dhigo ir president direct. Ombuche obro tero ne president direct. Ng'ata me kore ka omany koche. Kata ambe kabro lando ni koro ni ambia chung. Abro mna nyiso japiny omiya kocha to gi coach Ruto bende gi nyumne. Ng'ama chielo omany mana koche. To gimanyo kura kuom japiny kini nyiso japiny gimidhi timone. Onge gimono wadhi konyo Raila malo. Iwacho ni ibro nyiso jopiny ni omi kuchi gi kuch Ruto. Emomiyo na penjo ni koro UDA gi Ruto gi jatend piny William Ruto cow ground nikech ka opo ni kwayo ne nyiso ni kokalo kuomi oyudo. Ingeni nitie ombolo makoro mane Ruto oseyudo emomiyo sani otiyo. Sani odwaro kom
mondo mi ochako nuoye higa machielo. Ni winjo gima ne Jojo wacho cha, an mano no ka wacho. No wacho weche mag limit, an mano ka wuoye. Mondo mi Ruto oyudo ombuche mar tam mar ariyo, nyako dhir japiny. Okay. Kata ambe ka chieng'a na landi ni kora chung, ni kora dwaro kom, mora mora. Kata dwaro mana kom mar dikones. An adhir japiny, japiny otimango ogona kura. Ano kom dole yiero gi jo kanisa. Oh, mos. Ingeni aja kanisa, kolo chimoka chalo yo kanisa no. To nyaka idhi mana ir japiny. Ok iriti ni ng'ato biro chung ni diere ka. Okay. Ni dhi negotiate ni mondo ko timango. Koro ko chako kel ni wach ka ni koro wasewacho kama. Nikech kata mana list mar negotiation mi wacho no George. Jaduong' Aliet, list mi wacho ni. Ngeni bendo ko winja ko yena address directly nyaka kora address through Jacob. List mi wacho magik magidhi kwa jopiny. George an gik magisewacho te kanyo gintiere e ginene mag Linda Ground. Nyoki winjo kage wacho ni wadhi nyiso president kata wadhi wacho ne sirikal mondo timnwa kama. Wadhi wacho ne sirikal mondo timnwa kama. Mago kiwinji gin gidhi wacho ni wadhi winjore gi president ni wan ka itime zoning ka ni ok chunge joma moko. To koro kaka an Mark Matunga, koro adwa chunge UDA, ni adwa chungo mabe. Ang ni tama ni en zoning. Aye bwana. George Bati, erokamano. Erokamano. Daktari sani adwa ni nyisi jogi baler ni sana alaro president mar bunge la mwananchi national. MCA mapenyi go maga bruwe bana. Mano in gi kucha. Mar ariyo. Daktari dok wawuoye parties gi. Depo ni Ruto no rito piny kaka candidate mochung' kar kende. To nikech Mheshimiwa Rais ringo gi party mar UDA. Nyaka wabed gi the right equivalence. Sembe wapim the right way gi nyamen. Mane mo wakelo ODM kendo wakelo UDA. To kopo ni Mheshimiwa Rais koro dwa operate kaka winje wacho no chalo ng'amo chung kenda. Koro onge party. Mano to kato dhi thurwa to onge areas ma ODM feel negi duol to onge kode gi case. Lakini sane kodhi kaka UDA. Kodhi kaka UDA to nyaka jigo baka. Winjo. To kopo ni onge baka. To koro mejo ODM thuolo mondo dhi owuo gi jirani. Winjo. Jirani. To jirende ng'eny. Dono ko yuru begwere kone en tinde koduoge papi ne ko nyako matin. Ok ongendo seti. Winjo. To kopogore gi mano. Tadwa ni wadegi gini. Daktari keke tamri bedo financier mar rais bunge la wananchi. Nikech kora wacho ma. Mago wadhi wache doctor. Yes. Lakini ma to wache. Ker gi party mar UDA gi ODM onge problem. Gima nyalo yiego kaka ne party mamarwa. Party mamarwa ne gengo jotelo mabeyo. E basis mopogore. Ikiwemo ni tusuchi beber ne jogo motelo ne party. Winjo. Mane momiyo samoro Dr. Matunga nyalo bedo gi weche moko matindo. Winjo. Lakini adier man kende. Mamano tang'eyo. Kato bed nango. To kopo nono. Ni nitie candidate moro madhi wuok e party wa. Emomiyo samoro be nyaka wabed joma smart. To ken candidate moro manyalo bedo ni ber. To gima mondo japati machielo ka onge. An mane gima nyaka chama bede very careful. Lakini issues negotiation. To jirende kata owete wa nyaka respect the ideas mag dalawa. Nikech however much ni baba tho, does not mean ni koro dalano inyalo ter nyaka gi jale bamba. Ji nyaka wuo. Makata le bamba no kadwa tero dalawa ka. To nyaka wago mbaka ni ti itere ka kibiri tero dalawa ka to nitie joma be nyalo tero ka. Winjo. Koro man is the issue. Penjo en ni ere kaka UDA biro rwako ODM mabate konchiel kapod ok giwinjore e yodgi. Atemo wacho. Mane Dr. Matunga temo penjo gani gidwa wuoyo gi ODM mane. Penjo en ni kapod ji ok nyalo winjore e yodni e dala ka. Ere kaka dhi bedo mayot mondo ng'at machielo kata mada biro konyo dala kata madwari riwore gi dala ka ji dhi pur mondo ne dala ne kadhi e to dhera ni wuoyi machielo chok nyal kawe gotieno mondo dhi ouse kapod yowetene gi nikech winjruok onge. Gima nitie kama ok adwa ni waum ne wang'wa.
Asenyisou maber ni party mar ODM nigi structures. In fact, kokariambo to nyalo bedo ni party ni be mayudo pesa mang'eny from the exchequer based on kako jipanga. Gima timore ka ma is very simple. Democracy oyiene kata jo Aliet wuok chako yenyi in the name of ODM. Mane momena no kech sala gene gimbe gin gi hakigi. But adieri mantie ni party structure mar ODM en tabiti. But kokoni wadi tieko through NDC. Nitiere gima daktari na winjo ko bede maler kabisa. Ne sama okech sala timo gimoro to Buro Dinga duoke gi in writing. Ka Sifuna timo gige to Buro Dinga duoke in writing. Aparo ni kuom ng'amolony kaka daktari ong'eyo. Issues basic unit of the Satiman family ok sinyal execute through the court of the public opinion. Ni in gige gi kudon ruge dhako kidogo tidego koko kukucho. Nitie samoro manyake structure the discussion. And ODM as a party gi party leader mare. Aparo ni wan gi leaders mar beyond reproach. Gin jogo mogo kan in terms of kaka gitimo gigege. Mane momiyo in an event gimoro ok timre the right way, party leader time in writing. Mondo beda formal engagement, mondo mi kiny, kakoro rabarucho mosekalo, tiyudo kama iyienge wachno. Yes. Right. Even George. Yes. George Bati. An gima podi chanda nyaka kawuono. En ni karango mwabro lose ne jopiny kata obro loso gi jopiny. Mano e gima chando ODM. President Ruto en gi ratiro mare momiye gi katiba kendo momiye kaluwore gi koma intiere kendo momiye gi katiba kaluwore kaka en ja Kenya. Mar wuoyo gi ja Kenya mora mora esa mora mora eyo mora mora ewi gi mora mora. Ma onge gima chono ni nyako dhi through ODM kata through sisi kwa sisi kata through Azimio. Mano e adiera manyaka wang'e. Ma gik miwinjo ka George Aliet wacho ni chieng' ma Ruto nobi ni koro ni odwa wuoyo gi jothurwa directly ni chieng' ne mana weye. An ok ang'e ni en owenga to en oweye kodhi kanye to koro koseweyo Ruto to koro dwa dhi yiero ng'a mondo bed president. Odwa dhi yiero Wamunyoro, Kalonzo kot Kosoga. Mano to ratiro mare. Te thuolo masani ma wantiere ni en ni party mar UDA kaluwore gi jatelo mochung'ne party mar UDA ma bende emoloso sirikal ni sirikal matiyo kendo morito jopiny en party no mosekawo ground. Mane momiyo ineno ka ji nyo odonjo 12,000 gi wiye ma bende dwaro mondo mi odhi olar kombe mamoko. Mano mana expression of interest. Ok ni mago jok moseyedhi ni makoro dhi laro kombe e UDA. Mago mana jok mo onyiso ni wan dwa gombi. Nikech nitiere stage moro ma bende bro biro makore bro wachni Mak Matunga idwaro chung mondo mi bed governor ma Homa Bay. In koro nyaka itwe pesa koro sani milion 5 kata milion 1 koro mondo mi itwe mondo mi utemango. Yes. Udhie nomination. To king'eni mano e kuma koro party no sichope. Mondo mi party bed ni nyalo timo mago. Ok wanyal timo mago ko onge structures. Winjo ka koro Aliet wacho ni. To ka in gi structures e ground, ere kaka kendo koro gik moko pogore, moko linda sala, moko linda baba, moko linda ground, moko linda uru. An gima penja Aliet ma owinjo duoke kapok ji oaka. Yes. Eni e thuolo ma koro gidwaro mondo mi walos gi mondo mi gitim zoning. To japiny to wadwaro ne ang'o. Aliet tieki. Ero kamano. Yo mapiyo piyo. Yes. Gima timore ka ne kama Kenya tune nyaka wabed gi share democracy. Matiende nyaka wang'e kaka wawila gwata gi okombe. Nikech kopo ni wadwa kawo gi te to wadhi wito gi. Winjo. Aparo ne aduoko gino very fast and very clear. Adieri mantie
mana kaka ODM onge gi clear chance e piny Lang'o, ok apar ni that clear chance onego bed go luo Lang'o. Kura mar ker oyiene mondo many, winjo, tapa ni manye yot kotiyo gi jodalano, ok obiro kende, nikech okia kata kuma bedroom mantie. Erokamano nyakwara Mogi. An ang'eyo kuma gigo te nitie. Amba ai ground. Ano krita gi linda ground. Nikech jatend piny e ground kendo winjo bed ni owuoyo gi japiny achiel kachiel. Jo Aliet wacho ni okombe nyaka wel ga gwata, to kok ni ng'ato kawo gite to ginyalo dhi gi pi. Kokamano. Agwata mar pi okombe man nyuka. Mogi kuom kete ratil. Jo Aliet kachiel kod Dr. Mark Matunga gichwako ratil ka. Nyinge George Bati. Elo yawa mosire uriti masani.